Kodhi e kaunti ma Siaya eni jotuo e kaunti nono yudo thuolo makende mar yudo thieth ma onge chudo bang' chenro mar Mpesa Foundation keto kambi mar thieth matiyo koda lony manyasani mano mar ndiko moro ka moro jodak e simbegi eneno ni giyudo kony kata bang' thieth manono odhi kata orumo. Jakom mar board mar Mpesa Foundation Joseph Oguto olero ni okang' makamae mar tiyo kod lony manyasani e chenro makamano biro neno ni jotuo ok yud kony dichiel kende kendo gibiro yudo thieth e ndalo mabiro ma onge chudo. Chenro nono chiwo ne mine 50 mapek mich mar mama pak e osiptal mar Rufaa ma Siaya e kampen mag chiwo puonj ne mine mapek mondo okonyre e kuonde thieth. Gavana ma Siaya James Orengo opoyo chenro no kowacho ni okelo yweyo ne jotuo e kindegi ma lakteche pod dhi nyime kod ng'anyo. Siaya, we got a big disease burden, especially in the area of communicable diseases and others, including malaria, TB, HIV. We are making strides, but in making those strides, Safaricom has come in handy, the foundation has come in very handy, because they are going to offer care and drugs, particularly for malaria, in this medical camp. And I wish that you had a permanent presence. All of us have a vested interest in ensuring improved livelihoods for our people. So the focus today is a medical camp. And in this medical camp, we've come in with specialists in a number of areas. We are leveraging technology to ensure that the people that are seen today can be followed up post this camp. So it is not just a one-off. Those who have conditions that require follow-up, you will be followed up. Don Buramar UDA Osingo